Your Excellency kakor watieko. Ang'eni ja Arsenal kendo sani echo un mane wi mesa malo. Iwacho ni ma osedhi imeenda gi dho jende koso ineno ka seche moko ma okombe ni bi nyal gol e dhou. An jampira. Yes. Asego mpira mang'eny kendo be asebedo fan ndalo mang'eny. Aseneno ka timu ni malo to kadhi machiegni ni tino ka timu chako lwar kendo. Sani Arsenal ni kama ber e league. To kuri ka one halfway. Puro dong games pargaboro. Pargaboro gi gikmoko nyalo kethre. Sani dwani mondo Arsenal okel their forces together. Kada maoko ka. Gin a good chance. Mondo ka kuro nyo jo Man City. Nyo bende chako dhio log jo Tottenham. Arsenal nigi potential mar point aboro. Ewi Man City. Mano en lead maber. Okay. Ma kagi hold on sani dwani mondo matches ma gin go nyime kagi abich gilo outright. Ikakuru gin go dhi maber. Your Excellency kakor watieko.